ogundho tok tim Kenya Harambee Stars bedo gi tugo makare tuke mag CHAN mar 2024. Jotugo mar Rawere mawuok e kor gwenge yudo thuolo mar bedo gi lek mar tugo ne tim mar Harambee Stars higni mabiro. Klab mar Unyaga Eagles mawuok Suba, kaunti ma Homa Bay, nobedo gi thuolo mar dhi neno opira mar Harambee Stars e kinde mane girakore gi tim mar Morocco e alap ma Kasarani, kama en miyo gi thuolo mar bedo gi lek makare. Kano loso e kinde mane tim no yudo gige tugo kowuok kuom riwruok mar Laktar Raymond Omolo Foundation, patron mar klab no Laktar Mark Matunga ojiwo dongruok mar tuke kor gwenge, gino mowacho ni biro konyo timbe Kenya yudo jotugo mapod tindo. Michael Dari, ma en jawach e riwruogno, bende nolero ni gibiro bago tugo maduong' mokelo kanyakla kauntis 20, tugo ma ibiro bagi e boma Nairobi dwe mar 12. Wanyalo bedo gi jotelo maber Kenya ka. Ok ni jotelo bedo mana mar thuoji, wakwayo jotelo moko bende time gima Raymond Omolo timo. Sani Raymond Omolo plan mondo luong 20 counties from all counties kokelo gi Nairobi ka, ochako gi 20 counties, bang next year wadhi kendo another the remaining counties. Mondo at least mondo nyithindo obed machiegni kendo ging'ere. Kotimo mani nyithindo biro bedo joma beyo, ka gibi kwelo, ka madho njaga, ok gibi timo weche mag raping. Beduru gi luor kabisa, kwayo kamano. Opichwa ma Jumapil. Ingini sani CHAN ng'iyowa kabisa. To eno thuolo mokwongo miluongo ni golden opportunity gi Kisungu ma CHAN obiro ga Kenya ka. Koro AFCON bende biro biro. To AFCON biro mna kwa keto luor makende. Kik mondo wakethuru gima ber mosebiro ni. Wawene nyithindo thuolo mondo mi otug sport. Ma en gima duong' kabisa, kendo gi nyaka ng'e ni kimiyo nyathi thuolo mondo otug sport, oaye timbe moko mag njore. Makoro nyalo kawo thuolo ne ni odhi timo timbe mag njore, nikech e sport kitugo tibedo ng'ama disciplined. Gin disciplined e school, ka gin e gweng' be gibedo disciplined. Koro wamiyo nyithindo gi thuolo mondo mi ogo mpira e yo manyalo miyo chieng' moro mbele kanyo gine maber. Tim Kenya Harambee Stars oseng'ado tiko mar quarter finals e tuke mag CHAN tok timbe mag Angola gi Zambia.